E kaunti ma Migori ochako ayanga chenro mar timo pedha ne kuonde kunyo kod luoko mula maonge lesen bang' jatend migawo mar arita kwe pacho ka Kithure Kindiki golo chik mondo mi olor giduto. Jafwambo Jo Juma miyo waler koya e kaunti ma Migori. Seche machuok bang' jatend migawo mar arita kwe pacho ka Kithure Kindiki bedo kod romo kod jotend arita kwe e kaunti ni ma Migori kendo golo chik mondo kuondego mag kunyo mula kaachiel kod mago miluoko mula maonge kod lesen mondo lor. Jotend arita kwe e kaunti ma Migori ka otelnegi kod kamishona mar kaunti ma Migori David Gitonga koro landa yanga chakruok mar pedha. Whoever in Migori is doing illegal mining to cease forthwith before we reach them. Again, we are directing that for them to be licensed, especially the artisanal miners. The cabinet agreed that they should be in cooperatives and fulfill the requirements of environmental regulations and also health regulations. So there are foreign investors operating here. There might also be some illegal miners within the county. We'll look for them. Apedha ni biro kalore kod thoge mos biro kanenore e kuondego mag kunyo mula e kaunti ma Migori. E kinde mar dwe achiel mokalo, ji maromo 7 osewito ngimagi e kuondego mag kunyo mula e kaunti ma Migori. Lost over 7 people through collapsing of illegal mines. So we were directed to ensure that we form a multi-agency team to immediately embark on closure of all illegal, artisanal and commercial mines. Report mogol kod apis no mar county commissioner e kaunti ma Migori yango ni kuom kuonde luoko mula malo 100 kod kuondego ma ikunye mula e kaunti ma Migori mana maromo 3 kende emantie kod lesen. From an audit done on Saturday, I think there's only 2 or 3 operators or miners with licenses. County Commissioner e kaunti ma Migori David Gitonga wacho ni bedo ni kuonde mula mathoth tiyo ma onge lesen bende koro osemiyo piny owacho ok nyal yudo osuru kowuok e sekta ni. The issue of rampant illegal mining activities in the county which are denying the government revenue. Magi bire kindeno ma jokuny mula e kaunti ma Migori osebedo ka ywak ni kisebedo kod pek edo lesen ka wuok kuom piny owacho. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.